Ywagre. Awakulia watazame. Wabiro niano. Tutakazana. Kata wasigu odagi. Hata nabii wakatae. Kuom odong ni Yesu. Tunamwambia Yesu. Wabiro niano kata wasigu odagi. Tutakazana hata mapepo wakatae. Chieng' onogo Siku hiyo ema Petro ka Jona ombore. Wadwaro Petro ka Jona e chokruok. Petro Yohana akajitokeza. Kipuonjo kama. Tunataka Petro tunapofunzwa. Tok seyo. Baada ya dhiki, Chieng' mobam kendo mokethore. kizazi kilichoenda komba kiharibika. Kimbadi kama. Nyaka karang'o Mpaka lini ma anachandra kodu? nitafadhaika nanyi? Nyaka karang'o Mpaka lini ma anachandra kodu? mimi nitafadhaika nanyi? Tok wacho ni tieng' mobam kendo mokethore. Baada ya kizazi kilichoharibika kaenda kombo. Petro ka Jona Petro wa Jona mos akaenda kwa upole, idho anaenda kwa upole, odwa dwaro rieko kuom jarieko. anatafuta hekima kwa hekima. Penjo ni japuonj, Akauliza mwalimu, jachien cha ang'o momiyo wan ne ok wanyal gole? shetani yule mbona sisi hatungelitoa? Ang'o momiyo jachien cha wan ne ok wanyal gole? Ni mbona pepo yule sisi hatungemtoa? Duoko rap Jibu kwa hapo, yie tin. maana imani yenu ni dhaifu. Namba two, La pili, jachien ma kama. shetani kama huyu Oh, duodo. Tumwombe Yesu. Jachien aina ni Pepo aina hii kamano. Adwa ni sieme nataka umnyoshe kaka marwa wasiemi. vile wetu takunyosha. Wasigu mag dala wadwaro ni mako gimoro e lweti ni to kimako miwinjo kimako ni to kichwado kama gimoro. Mapepo kwetu wanataka ukishika kitu mkono wanalipiga laanguka. Mano makorwa. Huyo ni wa kwetu. To girito miket gimoro e dhogi michak njako. Wanaweka kitu mdomoni, wangoja ulikutafune, Gibiro gigolo. wanakuja wanatoa. Jachien aina ni. Pepo aina hii Kamano adwaro ni kuom ng'wono mar Nyasaye Nataka- sieme. nataka neema ya Mungu mlenge, Mano sieme. mnyoshe Jachien aina ni. shetani aina hii kama huyu, kama huyu, Kendo sieme kiger kod jachien. muonyeshe kidole kama sema shetani aina hii Ok a. hatoki. Kanisa Yesu pa. Sifa kwa Yesu. Mak mana kuom lamo kod riyo kech. Hata hivyo tu ni kwa kuomba na kufunga na Ne kulia. wasieme kama ne puonj moro gokinyi kama. Tulikuwa tunamleta hivi kwa mfunzo la asubuhi. An awacho mondo osieme kare ng'ato siemo mare adier. Ninamwambia na yangu kumbe mtu ananyosha wa Ka kwanza. waromo, Tukikutana ni jachien manasiemo cha. nasema pepo nilimwonyeshea Kaka kidole, nasieme. nilipomnyoosha kidole Kaka noa e nyima. hivyo ndivyo alitoka mbele yangu. Jachien aina ni Pepo aina hii ok a hatoki mak mana kuom lamo kod riyo kech. kama tu si kufunga na kuomba. Agone Ruoth erokamano. Namshukuru mfalme. Baba en sa adi ka? Ni saa ngapi? Sa ariyo gi dakika ang'wen. Medauru ten. Ongeze dakika 10. Odong' wang'ad Jerry wang' wachome gi kanyo ruoth ong'eyo kaka biro timo. Hapo Jerry ataelekeza, tutajua vile tutafanya. Nyasaye ong'eyo dos ka dos moloso ne chokruok. Mungu anajua kila dozi ambayo ametengeneza mkutano. Tok lamo kod sayo, Baada ya kuomba na kusihi, wan gi yie. tunayo imani. En yieuru ayie wakadhe kuom ng'wono. Kubali Mayot tupite kwa kama. neema hivyo tu. Nyawacho nyoro Nilisema jana, ni ng'ama onge yie mwenye hana imani ok nyal bet malong'o hawezi kuwa kamilifu ne Nyasaye. kwa Mungu. En wasomo asoma wach mar achiel kuome. Tusome tu neno moja kwake Luke katika Luka 8:25 8:28. kata gi ketwa mogik. Yala wadhiyo. Twende. Nowachonegi niya, ere yieu? To ne giluor kendo giwuoro ka giwacho kendgi ni, to jali en ng'a manade machiko kata yamo gi pi kendo giwinje? Kamano, kaka break. Kamano. Shikilia hapo. Yesu. Agonye kamano Ruoth amiyi duong' ka ji romo. Ma en ng'at manade machiko yamo. Okay. Ka ng'ato openji ni ere yieni, Mtu akikuuliza wapi imani yako, Duoko ni Jibu lako en ni yiena e imani yangu ndiyo hii, donge si ndio? Kamano. Hivyo Gima miyi duoke ni yiena e mbona utasema imani yangu iko hapa? Wamama tuko pamoja? Wanajeshi wa mama tuko pamoja? Ama mshaenda mbali? Umeniwacha? Hamjaniwacha? Tuendelee ama tusiendelee? Eh. Liko siri toka kanyo. Imiza nyuma. Na kaka nyiego maka ni adok e bao. Nilirudi niko na vitu narudi kwenye bao. Ka ng'ato penji ni ere yieni, Ukiuliza iwapi imani yako, ere yieu, iwapi imani yenu? Duokona Jibu langu, nikech an kode sababu ninayo en ni yiena e. ni kwamba ndiyo hii imani yangu. Ng'ama onge go Mwenye hana, nikech oonge kode sababu yeye hana, en duoko mobiro duoko onge kata chir nyalo make koni aonge go. Hana hata ujasiri wa kusema sina. Gima in go Kile unacho iwinjo unaisikia. Kaka koro ating'o gini Vile nimelibeba jiwe, awinjo ni an kode. Nahisi ninalo. To nikech an kode Sababu ninalo, an kode nikech an kode. Ninalo sababu ninalo. Ere yieu? Iwapi imani yenu? Ere yieni? Iwapi imani yako? To muma nowacho ni to ne giluor. Agano nalo likasema wakaogopa. Kamano wach ni luoro. Sema uoga. Kamano. Fear. Uoga. Wach mokwongo matimo yie bedo maonge chuny joma ng'eny La kwanza litendalo imani isiwe kwa ukole en luoro. ni uoga. Luoro. Uoga. Namba ariyo, La pili wach matimo yie bedo maonge chuny joma ng'eny inalotenda imani ikosekane kwa watu wengi en kiawa. ni kutokujua. Wasoma ni luoro e Johana. Wacha tusome uoga kwa Yohana. Injili. Injili. No, Mariko. Mariko 5. 5. To wes matindo 36 yala some okakadhe e dakika mayudogo. Nyasaye ting' wang'i malo. Inua kichwa. Nyasaye ok mor gi ng'ama luor. Mungu hana furaha na mtu mwoga. Luoro Uoga gore gi yie. inapigana na imani. Chuny luoro ni tiyo e hali mamalo kuom joma ng'eny. Moyo woga inafanya kibidii kwa watu wengi. Church, Kanisa, just bear with me. kubali nami. Adwa nawinj weuru weya. Nataka nisikie, msiniache. Awinjo kuchako weya. Naona mnaanza kuniacha. Luoro Uoga rach. ni mbaya. Kendo adiera makende en richo. Ukweli wa binafsi ni dhambi. Nyasaye ok mor gi ng'ama luor. Mungu hana furaha na mtu mwoga. Nyasaye ok ti ne ng'ama luor. Na Mungu hamtendei mwoga. Muma nowacho ni Agano ikasema, To Yesu ka ok odewo gima giwacho, nokoni jaduong' sunagogi niya, kik iluor, yie ayieya. Thuon ogore gi luor e chuny ang'owa? E chuny jaduong' ni wach manotimore dhi som kendi. Shujaa akapigana uoga, alibakio nenda ukasome mwenyewe. Kik iluor, Usiogope, yie ayieya. kubali tu. Koro wach makelo gi yie e chuny en luoro. Ipiganayo na imani moyoni ni uoga. Luoro Uoga ok onego kanisa bed go. haitakikani iwe kanisani. Luoro Uoga ok onego tawala haingetawala e chunywa. katika mioyo zetu. Gimonego tawala nyo wayudo nyoro. Ile ingetawala tulipata jana. Iluongo ni chir. Inamaanisha shujaa, Yala in ema riti kuom ng'wono mar Nyasaye. ujasiri. Amen. Kanisa Yesu pak. Asifiwe. Luoro Uoga. Gore Gol luoro, Toa uoga, bed jachir, kuwa mjasiri, ket chir oyud nafas, iweke ujasiri upate nafasi ket yake chir oti. Na ifanye kazi. Nyasaye ok ti Mungu hatendi kazi gi ng'ama luor. Na mtu mwoga. Nyasaye tiyo gi ng'ama jachir. Anatenda kazi na mjasiri Ka Joshua kama Joshua ka Nun. Wa Nun. Opakru. Kwa Yesu. Kendo e patni, Katika sehemu hii e Muma Nyasaye wacho ni nyon piny ka dichuo. Agano ikasema kanyaga chini kama kimwanaume. Kamano. Amen. Nyon piny ka dichuo. Kanyaga chini kama mwanaume. Mae momiyo wan kod nyimine. Ndipo tuna wanawake. Ng'ama nindo yuknago. Anayelala mtingize. Ka okumboni iket mabith goyego matek moywagi. Mgonge na bao lako. Goye. Mgonge. Okumboni. Riak igo ogalo. Unapiga ogalo. Nyon piny ka dichuo. Kanyaga chini kama mwanaume. Atieko puonj mar okinyi Nyasach ng'uono moidha mathoth jadi mawinjo gimoro koidho gi. Jana nahisi kitu kikimpanda. Kamano jadi mawinjo gimoro koidho gi. Nahisi kitu kikimpanda. Kamano kik aluor. Nisiogope. Bikoni Nyasaye notiyo ga be kadi kik aluor. Nikasema kwamba nimesema nisiogope. Ayie ayiea. Niamini tu. Kamano tok goruok gi luoro Yesu noyie didi. Baada ya kupigana uoga, ikapata mara mbili. Usiogope. Ayie ayiea. Amini tu. Kamano kik aluor. Nisiogope. Ayie ayiea. Niamini tu. Kamano. Amen. Kamano. Luoro. Uoga. Kamano waket luoro obed mabor Tuweke kodwa. uoga mbali kwa nyumba yetu. Jaluoro Wa uoga ok nyal neno gir Nyasaye. hataona kitu cha Mungu. Opakru. Na msifu Yesu. Nikech oonge yie. Maana hana imani. Yesu opak. Amen. Jayie Wa imani kata ka onge yo. hata kama hakuna njia, Ma ji be neno ni ka onge yo. na kweli yaonekana hakuna To njia, jayie to neno ni yo ni kanyo. Bwana tazama, kuna njia mbele. Nikech ong'eyo Anasijua ni yie kwamba imani en bedo gadier e chuny ni kuwa na uhakika wa moyo kuom gimikiyo kwa kitu watamania ratiro kamilifu, maonge kiawa bila kutokujua, kuom gima ok ne. kwa kitu kisichoonekana. Wow, duong' odog ni Ruoth. Tukimrudia Yesu, Duong' odog ni Yesu. tukimrudie Mungu, Luoro ok onego tawala. uoga usingetawala. Romans Warumi 16 16 16 Warumi 16 Wow, duong' odog ni Ruoth. Erokamano Ruoth. Kel ane tij joote. Leta Matendo ya Mitume. Paro ni en aena Jorumi. Nadhani tu ni ndogo 23. Awinjo ka chiegni tieko kuom ng'wono mar Nyasaye. Nahisi kumaliza kwa neema ya Ka Mungu. warito puonj mar sa ang'wen. Tukingoja To jariwo gi kiawa bura oloyo kochiemo nikech gima otimo ok otim koyie. Gik moko duto ma ok tim kuom yie gin richo. Ni hivyo. Kanisa Yesu. Sifa kwa Yesu. Adwa winjo kanisa Yesu ba. Sifa kwa Yesu kanisa. Wayudo weche adi? Tumepata maneno mawili. Luoro Uoga gi kiawa na kutokujua magore gi yie. inayopigana na imani. Joma ng'eny onge yie nikech weche ariyogi. Wengi wana imani kupitia haya mawili. Ere yieni? Ni wapi imani yako? Kamano e. Kamano yie nae. Amen. Chak kode. Sababu ninayo. Kamano ng'ama onge go Mwenye hana, ma ok onego bed maonge go. mwenye hahitajiki kuwa na kukosekana. Ng'ama onge yie rach ne Nyasaye. Mwenye hana imani ni mbaya kwa Mungu. Ruoth kirwakna wechegi e chuny jogi. Mfalme, suluhisha haya maneno kwa hawa watu. Ma wechena gikadho mana fwaya ni Nyasaye atim nang'o? Haya maneno yanapita tu, nifanyaje? Jariwo gi kiawa. Aunganishaye na kutokujua. That passion. Huyo Ng'atno. huyo mtu Kamano. Makawo yie anayechukua imani to ruwo. na Anachanganyisha gi kiawa na kutokujua, bando morugo oganda kama mahindi iliyowekwa na maharagwe. En bura oloye. Yeye ameshindwa na hukumu. To Muma to wacho nang'o? Na agano limesemaje? Emomiyo bura koro ok lo Ndiyo sababu hukumu himshindi jogo man kuom Yesu. Hao walio ndani ya Yesu. Nang'o? Sababu Chik mar Roho sheria ya Roho makelo ngima kod kwe inaleta amani na mpendo osegonyogi ishafunguliwa. Makoro gia e chik mar richo Wametoka katika torati ya dhambi kendo mar tho na tena ya kifo, ma chik Musa ne ok nyal timo. Ambayo torati la Musa alingetenda. Bura ok loye. Hukumu haimshindi, Bura ok loye. Hukumu haimshindi. Amin. Kanisa Yesu pa. Yesu kanisa, Wae malo matin dakika achiel to odog wabed abeda. Tuinuke dakika moja tena turudi. Kamano rie tiendeni kama. Nyoosha mguu wako hiyo Kamano. E yor yie maduong' kwa imani kubwa, kabisa. Rie rie ali mamalo. nyoshe kwa hali ya juu. Osiepa. Rafiki wangu, Rie rie malo. wewe nyosha tu juu. Kamano. Ng'at maonge yie. Kamano. Gima moro puonjna ni donjonu nyaka kendo kuno umbarikiwe. Mafunzo langu inawaingilia mpaka kwenye meko, mubarikiwe. Winj aine e Jakobo. Nisikize uone katika kitabu cha Yakobo. Penjo ni to ng'ato kuomu ochando rieko koso? Yakobo anauliza, mtu mmoja miongoni mwenu amekosa hekima ama? Mitna manade. Mafunzo ni tamu jinsi gani? Bin ng'ato moro nitiere dieru kanyo mochando rieko. Iwenda kuna mtu miongoni mwenu ambaye amekosa hekima. Ber mondo kwa yali kwano ng'wech muma nodonjo ni ber mondo kwa Nyasaye Ni vyema aombe Mungu machiwo gi ng'wono anayepeana kwa neema, ma ok ochayo ng'ato. asipodharau mtu, To na kokwayo anapoomba ber mondo kwa koyie ni vyema aombe akiamini, ma ok oriwo gi kiawa. asipoongeza na tashwishi. Nikech ng'ama riwo gi kiawa Anayeongeza na tashwishi ochalo ga paka mar nam ma yamo kelo kendo pagore koni gi koni. ni kama dhuruba ya upepo ya bahari ambayo upepo unatoa na unatabakaa upande zote. Ng'atno Huyo mtu kik par asiwaze ni doyud gimoro kuom Nyasaye. anaweza akapata kitu kwa Mungu. Uthana onge kuno. Mimi siko huko, An wabed gi yie. wacha mimi niwe na imani. Onge gik mabeyo ka gi Jehova wa. Hakuna vitu vizuri kama vitu vya Jehova wetu. To ng'atno Na huyo mtu kik par asiwaze ni doyud gimoro kuom Nyasaye. anaweza pata kitu kwa Mungu, Nikech oyom yom. manake yeye ni mnyonge Paro ne pek. katika wazo lake lote. Amen. Odogni. Utukufu kwake. Awinjo kwa chiegni gone Nyasaye erokamano e puonj mar okinyi. Nasikia tuko karibu kushukuru Mungu kwa mafunzo ya asubuhi. Okong'o momera an mae wach mang'eyo. Okongo, ndugu yangu, hii ndio neno ambalo naitambua. Yie odong' adong'a lilo. Imani ibaki tu pekee Lilo. pekee, Konyien. kama ni mpya, Kometameta. kama inametameta, Ochalo sulwe. kama inakaa kama nyota E chunya. kwa moyo wangu. Yie. Imani. Agoni erokamano. Nakushukuru Mungu. Nitie story moro mobiro na yie. Kuna hadithi imenikujia kisha namaliza. E dala mar Kisumu ne wan gi ng'ato ni Jeremiah Orot. Kule Kisumu kulikuwa na mtu ambaye anaitwa Jeremiah Orot. Onge min, Hakuwa na mama, onge wuon. ana baba. To sa Orot lemo Wakati wote ambapo Orot alikuwa akiomba kuom Nyasaye, Mungu apaki kendo agoni erokamano ne oda ma milimani. na kusifu na kushukuru kwa ajili ya nyumba yangu ya mlimani. Koro jaod bishop mane wan go wuok kama ne bede to winjo winje kaka Orot lemo. Sasa mke wa askofu ambaye tulikuwa naye alikuwa anatoka na kusema, sikizeni vile Orot anaomba. Orot arota gone Nyasaye erokamano ewi ode ma milimani. Anashukuru Mungu kwa ajili ya nyumba yake ya mlimani. Milimani Mlimani kama jaragoye modak mahali watu wakuu ndio wanaishi, gi ng'ato kaka Orot. na mtu kama Orot, Yie imani gima ni mabor inavuta kilicho mbali, ma pinyruodh dalau nopando. Ambayo ufalme wa kwenu ulificha. Kule To yie ywa. imani inaivuta, Kele inaileta, marenje inaiweka, minene ni e. uitazame kuwa ndiyo hii. Iwuo kode ni biro. Unene naye umekuja, Ma in. hii ni wewe, To en gima miyi mor. ni kitu inakupa furaha. Jachien owe pogi gi yie. Shetani asikupange na imani. Kanisa Yesu paki. Kanisa, Bwana asifiwe. Soldiers Yesu paki. Wanajeshi, Bwana asifiwe. Owe pogi gi yie. Asikutenganishe na imani. Jachien owe pogi gi yie. Shetani asikutenganishe na imani. Jayie Mtu wa imani chalo redio mar betri mathoth apime ga auchiel. ni anafananishwa na redio ya betri 6. Kikete aketa on ni pa. Ukiiweka on hivi Tiwinjo kochwa. inaanza kunguruma. On off. Iwinjo iwinjo kotiyo. Unasikia kama inafanya unapoiweka wazi. To nitie jasik betri Na kuna adui ya betri ma ok dwar mondo redio ochwa. ambaye hataki redio ianze kunguruma. En ema watame. Yeye ndio tunamkataza, To jaloch. na mshindi Amen. Amen. Ema tame. Ndiye anamkataza. Emomiyo waguro loch. Ndio maana tumeweka sigingi. Wadok dala chieng' Jumapili. Tunarudi nyumbani siku ya Jumapili, Ka wanyono piny ka kwach. tunapokanyaga chini kama chui. Niwacho ni wasigugo. Ukiambia wale maadui, Aduogonu mogwenyore. nimewarudia tofauti, Denda opimo nyota. mwili wangu umejaa nyota. Amen. Wow, Ruoth mar ng'wono. Erokamano Ruoth. Chokruok ni Kisumu. Mkutano iko Kisumu. Ting'e lweti kama ne. Inua mikono yenu kwa Yesu, E the door of fellowship. kwa The Door Fellowship. Awinjo ka Roho Maler kona ni sawa oromo. Nasikia Roho inaniambia saa yetu imetosha. Aneno ka nitie joma wach nodonjonegi. Naona kuna watu ambayo hiyo neno imewaingilia. To gino keto rot donjo e puonjno to odhi obedo kamodhi obede ni en bath mzungu. Na hiyo kitu inaweka orota, anaingia kwa mafunzo na anaenda kukaa kando ya mzungu. Oyie Na imani keto rot bedo ne mzungu cha maber. na imani inafanya inaweka orot kuwa mzuri kwa yule mzungu. Koro okero session norumo ji wuok. Si sasa mafunzo imeisha, watu wanatoka. Arwako gimoro e chunyi. Naingiza kitu moyoni mwako. Tok wuok e chokruogni tok puonjni. Baada ya kutoka kwa hii mkutano, kwa hii mafunzo, Adwa ni dhi ne gima unique. nataka uende uone kitu tofauti, Gima wang' pok oneno. kile macho haijaona, Ma it pok owinjo. sikio haijasikia, Gik ma Nyasaye oiko ni ng'ama oluore. vitu ambavyo Mungu ameandalia wanao. Adwa ni gol luor e kom kama ibede. Uondoke kwa kiti ulikoketi. Jachien owe nyisi ni wachno tek. Shetani asikwambie hiyo neno ni ngumu, Wachni tayari. useme iko tayari. Awinjo kaserwako ni chir moro. Nimekuvika ujasiri fulani E chokruok ainani. kwa mkutano kama hii. Ng'ama onge go e wacho ni onge go. Yule asiyekuwa naye aseme asana. That's all right. To mzungu no andamane kode. This is not just a simple story. It is something real. Hiyo ni kitu ambaye ilitendeka ukweli. For Jatib, oh brother, Na yule anasema ndugu, how are you? habari. Kaka wasomo dogo ringo. Vile wazungu wao wanasema hivyo. I'm so and so. And you, kodi Mi- Orot Benede, I'm brother. Na Oroto pia anasema mimi ni ndugu. I'm brother Orot. Kuka nyinge bo Orot kaka Orot. I'm brother Orot. Mimi ninaitwa ndugu Orot. Mzungu dong kode kodi awinjo winja kaeri aseso nurumo. Nasikia tu hiyo mafunzo imeisha. To ka giduogo, Waliporudi, ni to be nitiere gimoro mitimo. kweli kuna kitu ambayo unafanya. Naonge go anyalamo mana Nyasaye. Sina mimi, naomba tu Mungu. It's okay. Ni ukweli, An wendo mimi ni mgeni to brother na mana biro limo ni milimani. na ndugu yangu niliyokuja kumtembelea yuko mlimani, I'm going to share with him anaenda kuongea naye. Amen. Amen. Hivyo mondo ili iyud thuolo mar timo